e group machalo nade? Koro senior school obedo categorized e dul ang'wen kalure gi pathways ma nyathi oyiero. Pathways nwasewacho ni gin STEM, wan gi social sciences to gi arts and sciences and sports sciences, and then senior school pod obedo categorized according to the accommodation type. Wan gi mag day school to wan gi hybrid moting'o day school gi boarding school. Waonge gi category mar senior school ma is purely boarding, a new system. And then pod obedo categorized based on gender, ma wantiere gi girls, boys to gi mixed, and then gi special needs, mano endo lure gi nyithindo mantiere gi dwaro mopogore mondo mi gisom. Wanyalo yudo nyithindo man gi autism, wanyalo yudo nyithindo ma nitiere gi chandruok mag winjo, chandruok mag neno. Wantiere gi categorization mar senior school, special needs. To wasewacho ni senior school category obedo based pathway, accommodation, special needs and the gender. Koro e pathways kaendi wantiere gi senior schools ma they provide the 3 pathways. Mano endo ma they provide STEM, arts and sports sciences and social sciences, and then one gi senior schools ma they provide pathways ariyo. Pathways ariyo mano endo en STEM to gi arts and sports sciences. Wantiere gi senior schools ma they provide bende another 2 category, STEM to gi social sciences. Mangiso ni school ka school nyaka bed gi STEM. School ka school nyaka bed gi STEM. Kaito kore yiero machielo. Yiero machielo mitimo. Wangi maber, achiel kuom ripode manundiko kaka usawa agenda en ni infrastructure kata mwandu mag somo pod ok oromo e skunde. Ahinya sani king'iyo CBE ng'enyne en gimitimo moloyo gimibet e klas tisomo. Bende